en 10 Dr. Burogenga. Chandruok ok en Linda Ground kata Linda Mwananchi. Iwinje nade kaluwore gi modi wacho. But history ma siasa bor. To kama miss the point ne oganda mineno balo gi duond ODM gionge history. Gionge go kabisa. Gimomi awacho kamano chalo niya. Yes. ODM kaka party nigi structure. Within the structure, the purported SG, ma en Sifuna, ma tari osekiro lwete, probably enokia, lakini hata nyisi Sifuna osewuok e party. On his own volition, okada no oseyembe. Ninge molo yata na wuto gi Sifuna pile ta goyo kode pile. But I feel ni puonj young man how to debate. Okone ngano direct. Emomi okada the other time kana react no kaling. Young man adwa ni learn how to debate. Mondo wakonyere. All right. Gima timore ka is this, Sifuna osewe secretary ya regional ma the party on his own volition. Yes. Anyisi from what I know. Ngech oke kaka Sifuna nyalo purport to riemba party. Iwinjo outside the party structure. Ngech however much wawuonde ni pod NSG. Mondo mi ODM issues or move nyako bed gi jomi winjo disregard. And that unit is not one, it's not two, it's not three. There are quite a number of people mabed in that meeting. Babu is one of them. And out of that, Gidi link the two of them. Winjo. Koro nitiere references moko ma samoro nyaka walan mondo mi grow. The only thing manyalo nyisi is this. Samoro wanyalo ng'iye differently, but adieri man kende is this. Gimina no Sifuna gine timo go, Sifuna gine oke mokwongo time. Nitie joma no setime. Iwinjo. To samora mora mitimo gimoro, kise lose the number to be where you've lost the war. Awinjo kage wacho, it is a serious narrative, ni ODM onge pesa. ODM onge pesa, manyalo mount a serious campaign, but Sifuna gi Babu, the three of them, to nyalo so morali kendo jibire. Giningeni genige pesa molo the party. Iwinjo. Sifuna party mar ODM onge pesa. To Sifuna as one of the signatory, ma is not even a mandatory signatory. To wacho ni the party onge pesa. Iwinjo. To kata kapo ni party onge pesa, to not unless ni gima eleo pogore gi Sifuna and his cliques eleo. Ngech we can fundraise from partners, our friends. Iwinjo. Koro not in a nutshell gima temo wacho ka bati. Ni jodala wage. Aparo ni kopo ni gin gadieri kendo ging'eyo ni siasa nyaka losi. Ando from a basis. Mane momio from 205. Raila from 205. Iyudo ka Raila no were gi issues mag odar from Ford Kenya. Iwinjo. To kodar from Ford Kenya to dhi kanye. To dhi LDP. Ko LDP to dhi NDP. Ko LDP to dhi what? To dhi NAK. Wawinjo dhi KANU. Oturore KANU. Kato oturore KANU to dhi NAK. Ko ai NAK to dhi ODM Kenya. Iwinjo. Raila has never formed a party. Parties gi Raila nyeo. Iwinjo. The only party ma Raila Odinga has formed a legion mineno wafuato ne. Iwinjo. Mind Railaism. Mane momiyo ka Raila donji tra system to jilowe. Koro ningech Raila mwenyewe is not an institution legitimate wise. Ma oyier onge gi sheria. Nyako bed gi a unit. Koro mane gima these young people should do. Then they'll grow with us. To kopo ni gineno ka tekne, nikech gari chose reru, odhiga. Ka gineno ka tekne gi, to time ni tin. Giwuogo pento gi form party kata giungana gi party ma gidwaro no, mondo gi champion gima gidwaro. To gik mineno watimo kage, magi bedo busy body. In fact, ananeno ne gi oruma nikech gikawo a lot of time, yuaro gi joma tari dhi kuma dhiye, iwinjo. In the name of ni gin ODM. Wawinjore. To kopo nono ni ok mano bati. Tan amiyo gi kang'eny to dweche 4. Iwinjo. Iketo gi ratiro. Kang'eny, tamiyo gi dweche 4. Gigi waseneno. And mar ariyo, Sifuna. Dweche 4 tang'o matimore. Tok dweche 4. Mbaka ODM ogi bigoyo. Onge mbaka ODM magi dhi goyo. Sani gi coin language moro ni chalo ni ODM e unit mipinge Kenya ka. Sani ng'eni giwe Ruto kando. Wawinjore. But after dweche moko 4 from now, to gidhi dok e the real terrain, kama onego gibede. Iwinjo. To ka gitimo mano, taparo ni koro lweny dhi bedo ma open. Koro ka deal gi Omera, tang'e na deal gi ng'a. Ong'e no deal gi ng'a. Iwinjo. Kwatimo mano, nigeche,
an kipenja to Sifuna anyalo mana pime, I'm sorry matiyo gi that word, anyalo pime mana gochot ma siasa. To kidhi andika idhi som Matthew 19:9 wacho maber ni gima mumo yie ni nyalo kelo pogruok mar keny en achode. To ka wuodo mera osebuko ni eno jachode iwinjo to wuoga osudi waonge that room ngech ng'ama dwa gore kode onge. Oburu Odinga should not be the issue ngech oburu no oketore kom. Nitie joma nobedo moketo bure kom. To kane gidwaro ngech the other time nawinjo ka giwacho gigi are in the public domain ni wan gi delegate joka onge delegate gionge ji. Na expect ni gidhi di sija iwinjo to gidhi gi outsmart joka kaito gi ensure ni gidhi thrown Oburu from that seat nigech kata okay it was so very clear ni in the agenda ne onge yiero but king'iyo sama ne joka dhi sidho joka usosi ne ogol nade sama ne ng'ane nandi Junet somo issue magi usupport ng'awenga mar usosi nyama no support onge proposal gi second ne onge kora I expect ni man is the only way mane ginyalo gore ne gikawo time mane Raila okawo ka ji dhi dhika mama na Kuria mane jathegi ji to ji gore ba kombe to ji dhi sulu to ka giseringo gidhi go koko ufungamano ai otekoda Modi nigi wachne moro